Chieng' Ngeso tarik 28 dwe mokalo, Jo-Kenya nyocha oyudo thuolo mar yuoro e nyasi mar nyisruok mar jolweny e alap ma Uhuru Gardens motelo ne nyasi mag Madaraka. Ndeke jolweny nyocha ogoyo kathirathira e kor yamo kendo nyiso lony ma jolweny nigo. Kata kamano, nyasino chalo ni nyocha en mana mogik ne jariemb ndek jolweny Mark Samson ma ja-Afrika ma milambo. Samson nyoyudo masira kendo mowito ngimane e piny Zimbabwe kotemo nyiso lony mar riembo ndege e nyasi machielo mar nyisruok e piny Zimbabwe. Kaluwore kod wach mawuok e kweth mare mar Marksmen Aerobatic Team, japinyno mar Afrika ma milambo Mark Samson nowito ngimane e masira mar ndege manyoruombore piny e paw ndeke ma Charles Prince Airport e boma ma Harare e piny Zimbabwe. Masira ma kamano nyotimore kanyo ginyiso lony margi maket kod mano manyocha ginyiso e alap ma Uhuru Gardens. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.